To ang'o miparo ni ji ok winj wachni ma ang'o miyo ji ok nyal keto pogruok e kind party to gi wach mar dongruok? Mane iwinjo seche samoro amora dhano pod nigi lit ahinya. I can tell you. Dhano nigi lit nikech pod ok ging'eyo nang'o manotimre ma noyombwa gi tich mane watimo cha. Iwinja maber. Koro seche ma gineni to giwe mana ni uwe baba duk. An ok anyal we baba duk. Be pok notimre be nakoni ka ni onge chieng' mibiro nena kadhi ni koro adonjo e UDA yo mang'o. Iwinja? Kapo nochopo chieng' moro nadonjo e UDA akia nang'o ma otimre. Iwinjo? Maybe oriemba party, aonge party to mane party modong' mane adonje. Iwinja maber? Lakini chunya nitie chunya ngimana gi remba an aja ODM ma kata baba owuon kanena wa sani ong'e maber nikech ang'e noneno Ramogi TV. To bise wuoyo kode wach mar mar dhi e od bura e kar jot mar jatend piny Kenya. Pok e wawuoyo. Pok awuoyo gi baba ya nyoro, pok wawuoyo nyaka kawuono. Nyocha wan kode, mane wawuoyo kode, mane wachiemo nyaka kode.